Manyando Jared Okelo ojiwo jotelo makaluo kod oganda mondo mi ochung' motegno masro jotelo momi ting' e sirikal mar broad based. Jad burano manyolo ose skund sekondar manyadenda mantie Suba South e county ma Homa Bay wacho ni gi siro jatend migao mar omenda John Mbadi e chenro mag dongruok kowacho ni oganda ka ok osiro jotelo go to dongruok machopo kaluo sani kidek ng'adore. Okawa higni 63 mondo kane wayud minister mokwongo e piny luo motelo ne pesa. Okawa higni 34 mondo nyo wayud PS mar internal security koyugi notho. Higni 34. Jo Homa Bay une munyalo rito nyithindu ariyogi. To kik bedie ni jo Homa Bay ema chak go nyithindegi kendo. An kora ng'ongo kadwa rito higni 63 ka Mbadi osea ni eka chieng' mi jaluo moro ok bi yuda. Ok aikora rito kendo higni 34 eka wachak wayud Raymond Omolo moro ma wan go gi sani magi mekwa. Omiyo urit Raymond, urit Mbadi. To nikech kata kopo nogolgi to ok bi duogo e Suba ka, ok bi duogo Homa Bay ka, to be ok bi migi jaluo, inyalo migi ng'ama chielo.